Pasaka makare nyakorom gajuang entari kabisha dwi mara ngwen ganario prario kod hauchiel geno mara en pasaka mari di makare ino diochienga bende jo Kristo nori ore kuonde mopogore mar dhialo chier mar Yesu Kristo bang bedo kod nyasi mano chakore tich abich kano yang tho mare machiegni waikoni weche manyien ka bende waketo wang'wa kaka ne nyasi makamago bede kanisni opogore nyakorom gajuang ka jotelo ma kanisni medo golo ote mag nyayo kwe achiel mar oganda ka achiel kod siasa mar kwe e pacho ka nyana jotelo jo siasa mantiere thur ka nyakorom gajuang duto waikone cheno maratil go kod mbaka lai en aria deka uchiel no wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X ka achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuondo hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata hawawezi kuhepa. Serikalo chungo sigo machielo mar mauta mitudoge mibadhi kinene mayangore ni siling bilionario nukto chiko ne olale ohala mabandia mar mauta. Even though we've seen the very lowest level in a lot of our leadership, that there is hope, that God can change, that they can be touched. E Jumapil mar Pasaka, jodolo se ojo siasa magoyo campaign mawiu toko tiyo gi ayenje e siasa. Jok manyoche uliere kod jaduong' Raila ne an Raila ore ni ji mang'eny dhuro ka babora mago jok masane de bedo gi tabu nikech wach mar babora koro onge. Bang' tho Raila Mulodinga penjo koro en ni kit siasa de chalo nade to ahinya kaluo. It is a holiday lakini we have lost a son. It is a holiday we have lost a brother. Koli au kazi yao ni gani? When it's a holiday they don't take care of our people. Huko wakiwa nje. Jodak madandora ong'anyo kakwedo kethruok mar arita bang' jonjore nego rawera moro. Machiegni nyakorom gajuang chendo endatil jaloko marwa en Belinda Phillips nyinga Lydia Pokeo. Jatend piny Kenya William Ruto oyangoni achude manie sekta mar mauta e pachoka ibiro thul oko ma onge de wang' ka giyudre e mibadhi. Siema kamano ochiwo kaluwore gi mibadhi ma okwako nyiewo mar mauta manyocha oyangi ni okele pachoka e tok chik. Ruto bende ogolo siem ne kweth makero sirikal tesre e weche magisebedo kage kiro e wach mar mauta no kowacho ni gin weche makela thuye e kind oganda. Wacho mage kinde mano yore nyasi mar lamo moriwo dinde e kar chung'od bura ma Transmara West. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata hawawezi kuhepa kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively, and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector, we finished the cartels in the sugar sector, we finished the cartels in the coffee sector, we will deal with the cartels in the oil sector. Korom gajong mano kanyo hen chal mar chung ma jatend piny Kenya William Ruto kotenre kod singo mochiwo
ni obro kedo kod mibadhi sectors mopogore opogore kabinde wacho ni sector no mar mauta en achiel kuom sectors ma odhi tiyogo mano ni othulo wechego mag mibadhi kendo onge ng'ano mabende bro dewo wang'e kotenre kod mibadhi ponono yude ng'ato ka otudi kod wechego mag mibadhi nyakwarom gajwang' en wach mwaluo ni machiegni ahinya kabinde weche medo wachore nyagi kweth makero sirikal tesre ka gin to chung' margi opogore mana kaka wabro nyisou mandatil kaka pile nanyisi ni go kod mbaka layo mar tudruok en ariadek auchiel no wantiere kacha live bende Facebook Ramogi TV ke iwi mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wycliffe Aguko Otieno wacho ni Ramogi TV chopo ne makare entiere Hawasi Boda wacho ni osedonje chenro mar ratil baeno Marika Zouma wacho ni en bende weche gi chopone entie Kakamega Lurambi hemonene weche gi makare Calvin Mondi mbani ni kacha wacho Ramogi TV lera hinya rongo wacho kanyo ni uketo mana wang' weche gi matemre i pachukae Joseph Ouma wacho ni en bende entiere Meru County ema weche gi chopone heyo makare nyakwarom gajwang' bende aneno kanyo ote mar Euphemia wacho ni en bende sechopo ratil kendo rito maneno wechego mosebedo katimore e pachukae. Jodak madandora Nairobi obago ng'anyo kagi kwedo kethruok mar arita bang' rawera moro ma jahigni 24 chuo gi pala kendo negi otieno ma piny orugodo kawuono kinde mano owuokie tich. Ka jafo marwa Cynthia Onyango lero jodak ochiwo ywak ne OCPD maburuburu kagilero ni nok mar arita osemedre kuom kinde ka achich ma wachore ni onego rawerano en ng'at ma osebed ka imako to iweyo thuolo. Ginyiso bila ni pono ni girem kawo ting' mar arita to gidhi kawo chike lwetgi giwegi. Kardak madandora Nairobi ochiewo kod kuyo kod lit bang' janjore moro monjo kendo chuoyo Joseph Mwangi kod pala e kar sa 3 mar otieno kinde machuok kende bang' wuok e tich ma oweye ka owito ngimane kanyo. Kaluwore kod jodak ma okeno okang' mokwongo manok mar arita osekelo midhiero e kar dagni mak mana ni etielo ni nok mar arita kwe okawo ngima rawera mayande kotieko sombe mar klas 12 kendo riwore kod weg nyamburu tiyo tij kondakta. Baba yetu alienda ushago, so mimi ndo nimekuwa na yeye responsibility yake. Hata Wednesday tulikuwa na yeye akachukua kura, nikamwambia enda laminate. Leo alikuwa kuje kwangu. Asubuhi nikakuta na vijana wakaniambia brother wangu yuko ameshakufa. Insecurity makandra tikechima ko ngato itere jela kendo chake duoka oduogo na choto na habit manotimo chande mar tuo jipala. Koro waneno gas insecurity kani police mako jititero to jonyuol gigolo pesa to oduogo. Jodak wacho ni temo margi mar chwalo ng'ur mar weche nok mar arita tesendo bila madandora osekaw mandhem kod obila madandora magiseyo ni okosebedo kagayo jonjore mosesiko kabembogi. Tumeenda hadi police station, OCS ananiambia leo ni holiday. It is a holiday lakini we have lost a son. It is a holiday, we have lost a brother. Kali hao kazi yao ni gani? When it's a holiday they don't take care of our people. Huko wakiwa nje. Mimi kitu ningeomba tu sheria. Hata sijui ni sheria ama ni sisi tuchukue sheria mkononi juu. Mali imefika, there is no justice kwa watu wenye wako huku nje. Nyaka kar 7 marudio chieng' riemb Joseph Mwangi kod nenre apaya nokawe ngimane kod tich kar 3 mar otieno e kinde mano wuok e tich kodhi e ot ka oting'o mkati kod chak mondo terne anyuola mare mak mana kaluwore kod rach mar arita ngimane ne okaw e seche ma ok noparo. Ng'ur makama ochuno kendo chwalo ywak margi nyaka ne OCPD maburuburu mondo kaw okang' mapiyo ne jonjore mosasogi kapok gikawo chike lwetgi giwegi. Sasa sisi tunaona hatuwezi fanya kazi na tuweke kazi ya security. Either tufanye kazi ya security ama tufanye ile kazi yetu. Unaona? Na sasa ndio kama sisi leo kama wafanyikazi wa Dandora 36 tumeamua kusimama kazi zetu zote kwanza tukuja hapa kwa mkubwa ndio atuaddress atupe the way forward. Juu sisi tumechoka na hizi incidents, juu sasa sisi hatujui ni nani atadungwa kesho. Korka korgi obila osingo timo duto madwarore mar ndhiyo achijno ma oyangore ni yande ka wuok e jela ndalo 3 kende kapok otimo timno majendiki. Lakini kupitia juhudi zenu nyinyi wale mko hapa na wengine ambayo hawajaweza kufika hapa, tumejua ni nani amefanya hii kitendo. Ni jailbird, tunaambiwa ametoka jela haijamaliza hata wiki moja. Ni siku 3 ndio ametoka prison. Huyo si mtu ya kukaa na yeye kwa jamii na lazima tusaidiane.
Ukiona mahali yako, mtusaidie na information. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Dandora, County ma Nairobi. Wani bela nyakorom gajuang, serikal Orlando chungo chenro mag uso mauta ma ok ler manokele pachoka taro mar chik matimore kinde ma sirikal oyango ni chenro mar nyiewo mauta e tok chik nyocha okelo ne Kenya lal mar siling bilion 2.9. Duol mar EPRA bende koro oyiero Dr. Engineer Joseph Okech kaka jatatije makojolo bang' Daniel Kipto goyo tao nikech mibadhino. Clofas Oloch nigi ler. Osebedo juma mani kod mutni ma ochuo kelo meko mag jodito e sekta mano mar mauta e pacho kae kaluwore gi mibadhi mano mar omo mauta ka owuok e pinje maoko. E ripot matinende, jatend migawo mar teko Pio Wandayo yango ni mibadhino okelo lal mar shillings bilion 2.9 e aguch Kenya. Mano kokalo kuom kambi mar One Petroleum mane omo lita milion 68 e dwe mar adek higani. Kae ote mare, Wandayo yango ni kambino mar One Petroleum ne okelo ne Kenya lal ni mar nengo mane giomogo mauta ne ni malo ka ipimo gi chenro mar G2G ma sirkal ni godo gi kambi mar Gulf Energy makelo pogruok makoriw duto to romo shillings bilion 2.9. Kaka yor geng'o landruok mar mibadhino, Wandayo yango ni sirkal ochungo osigo machielo mar mauta manyocha onyiew kod apisasgo manyaka sani tudo gi mibadhino. Korka kore, duol magayo nengo modhi e pacho kae EPRA bende olando lokruok e telo bang' jatatije machon Daniel Kipto gweyo tao nikech mibadhi. Board mar EPRA olando ni giyiero midusa Joseph Okech kaka jatatije e yor kojolo. The board yesterday afternoon received the resignation of the Director General Mr. Daniel Kipto Bargoria's resignation notice. The board thanks the former Director General for the dedicated service to the authority and wishes him well in his future endeavors. EPRA board appointed Dr. Engineer Joseph Okech as the Acting Director General of Energy and Petroleum Regulatory Authority. Board mar EPRA opuoyo Dr. Engineer Joseph Okech masani ochung' ne teko sitima EPRA kaka jal manigi lony mamalo. Dr. Engineer Joseph Okech currently heads the Electricity and Renewable Energy Directorate and is responsible for overseeing formulation, review and monitoring of regulations, standards and codes for electrical and renewable energy subsector in Kenya. He has over 25 years experience in senior position in Kenya Power and Rural Electrification Authority. We importantly assure the country and the stakeholders that the authority and sustainably regulating the energy sector. Migawo mar modhi kod teko medo lando chung' margi ni mauta pod nitiere moromo. Kendo chenro mar nyiewo mano mar G2G en mano mani kare kendo tiyo. Cleophas Oloch, Ramogi TV. E Jumapil ni mar Pasaka, jodolo omedo golo ote mag hera kod achiel mar oganda kama kuom gito ywaka kendo gimedo chiwo na josiasa mondo mi owe campaign ma oyu kachiel gi weyo tiyo gi weche ma ok odhi kare. Jafwambo mar Judith Omondi na report ne kaka kanisni nolamo kendo ote ma jodolo nochiwo. Githum Juso moro ngizno pogore jo Kristo moriwore e yie mar sand tho kod chier mar Yesu Kristo dwe mar 4 higa ka higa. Dhok magiyango kaka Easter noyore ute lamo odiochieng' ma kawuono mar nyiso mor gi rapar mar chier mar Kristo bang' sand kod tho mare. Kochakore kanisa Anglikana, ute ma orieny kawuono obedo kwe, hera kod horo ke kind oganda
Otemo no ochwal kod Archbishop Ole Sapit kachiel kod jatatije mar kanisa no Ivan Somolo. Kata obedo ni chandruok beti kaka Kristo nokale chandruok, kata obedo ni tho beti, kata obedo ni liel betwe, to wach maber ma injili mar Kristo miyo wa kawuono en ni kawan kuom Nyasaye kendo kawan kuom Kristo, to gik moko matek duto bedo mayot kendo nyalore ka Kristo obedo achiel kuom gik ma wanywako e kelo pogruogi. Jotelo mag kopere komachielo utane kod Archbishop Nairobi Philip Anyolo kachiel gi Manyeri Anthony Muheria noro ote ne jotelo mag siasa mag ywak ni ok oseketo dwaro mag jopiny mbele kata bed ni nandra yanga ni jokenya kalengiwa matek. People are living, as I've said, in aptitude poverty, in suffering, they are sick, they cannot be helped anywhere. But then we go to the politics, and you know, politics as it is in Kenya, it spends a lot of money. In the long run, we see this politics doesn't help anybody who elects them. Let us be mindful of our people. Even though our leadership may have disappointed us, even though we've seen the very lowest level in a lot of our leadership, that there is hope, that God can change, that they can be touched. The hope that we speak about when we look at corruption and it crushes us, that there is hope to overcome it. Otema kamano jiyo kod jotelo mag kanisni mamoko mabende norwako jolao mathoth e nyasi mar chir mar Yesu Kristo. Hali mataifa zingine zote duniani, kila nchi duniani saizi kila nchi inafanya ni kuona vile wataweza kusaidia watu wao ili wasiingie katika ile high cost of living kwa sababu ya challenges za vita. Na kwa hivyo mimi ningependa kuuliza viongozi wetu wote wa opposition pamoja na wa serikali waweze concentrate their efforts ili kupunguza gharama ya maisha na ili kuleta mwindo msingi mzuri ya uongozi ili Wakenya wakuwe na maisha mazuri. Mago mag siasa jodito mag ODM omako chung' ni duond bura mar UDA nyaka koro lo dwaro mar neno ni okobedo gi jochung' e kombe ma ODM nie gimbi. Chalago kano tene kod jakom ODM Gladys Wanga e kinde lamo e kanisa mar Full Gospel mantie Muhoroni odiochieng' ma kawuono. Giwacho ni gidhi pedho dwaro maggi e yo makare e kinde twak mag loso winjruok madhi e yiero 2027. Kana tieno ntiere kod ler. Jotelogo manolimo kanisa mar Full Gospel mani Muhoroni e kaunti ma Kisumu ne oteno bath jakom duond od buch siasa mar ODM Gladys Wanga kama ne gikawe thuolo mar kwedo dwaro mar duond od buch siasa mar UDA bedo gi jochung' e kuonde ma ODM nie gimbi. And as we face the next election, we are facing that election focused and strong. And if we are going to any negotiation table, we are going as equal partners, not as a weaker party. And so we have resolved that we are going to strengthen our grassroots. We are ready to die for zoning. I want to correct, the Secretary General of UDA spoke yesterday condemning our pursuit for zoning. And I want to tell him that zoning there's no negotiation when it comes to zoning. All our party strongholds, all those strongholds are reserved for ODM. Minimum precondition for negotiation and engagement with the UDA is that there will be compulsory zoning of our regions. Jotelo mamoko bendo jiwo ni nyaka to migi pok maromre sirikand broad base ni mar ODM en duond od buch siasa maduong'. This is a party that we have a legacy. Raila Amolo Odinga fought for this party. And we all fought. My people, we must come out strongly. And as ODM, we must defend our areas and our regions. And make sure that ODM is in every position as strong as we can be. And we are not going to sing songs of praise to anybody. It is up to us to protect our leaders and to protect the party. Party enigi moro maduong' adwaro na nyisu. Molo gimoro amora ma ji dwaro kagi. And nyakung'e ni gima ber ji mang'eny nigi gombo. Awachonu ni telo ber. Kani dalau,
telo ber, kanibuti telo ber. Omiyo wasikuru e broad base nikech kuno e mangimawa sani ochiko. Jakom ODM bende otiyo gi thuolono e seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom donje weche mag siasa. Tumeona ndugu yetu mkubwa ambaye pia amekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Amesema Wakenya walifanya makosa hii na makosa ile. Sawa tu. Mimi swali ambayo niko nayo, Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe. What is it that he did so wrong that you can never forgive him for? There is no way we can say that we are now in the broad-based government. We leave the broad-based government and go to the opposition so that we can come back to the government. Does that make sense? Moko kuom gi bende kwayo oganda joluo mondo bed motegno ni mar sirikal mar broad-based okelo dongruok mathoth e alwora ma Nyanza. Onge ng'ama nong'eyo no dichieng' moro dichopi ma wan gi waziche mwaloso go wagogo mbaka kendo wabudhogo. To wan nyaka gi jokombe nyaka mag telo kaka mar budget minyalo kuodho ne niket nandara moketi. Nyasaye ber koso ber. Duto jotelo go nyiso chung' mar gi motegno e sirikal mar broad-based ma yande mosenindo Raila Odinga weyogie kendo gin go gi geno. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. Dakan prario nasingo kao pachi kotenre gi wechegi manyien nyakorom gajwang'. Nano ote kanyo ma Lydia nyathinya ka chocho ni mibadhi to ok nyal rume pacho kae. Wacho ni kata kumji e mibadhi e pacho ka to wacho ni en gino mabende ok nyal rumo. Bende nano kanyo ote mar Hany Ben Bella kantiere kwa Bwai. Wacho ni wechegi chopone heyo makare. Okelo Junior wacho kanyo ni ntiere ndara mantie West Game. Wacho ni MCA ma West Game omanya Kenya los na gi barabara ma kuto Kanyilaji Road. Wacho ni en kama sani okadre. Minabebo pengle wacho ni Kayole Nyando ema gintiere ginene wechegi makare. Kaeto Ward Minakoth wacho ni osedonjo gi joko wite giduto gintiere Hawasi Boda iketo wange chendo ni mara Ratil. Bayano Sara Singanya kwa Rodongo wacho ni entiere West Kanyamkago osedonjo. Kaeto Michael Kech wacho kanyo ni entiere kodwa yo makare ahinya. Ka entiere gengo makarungu Jaredo Singo Jamigori anani kacha imbende wacho ni entiere kodwa erokamana ahinya. Bayano kanyo Tieno Ja wacho kanyo ni kawuono erokamano keto wang'e wechego mag siasa bagi Minstano. Bende wacho kanyo ni William Ruto tema odile kod cartels. Minabeba ni kacha kendo kaeto Kinyo wacho kanyo ni entiere Kibos weche magarita mae Kenya ka wacho no tamo wang' oganda winjo bed ni irango yo makare kaka ngima oganda sani ok ni kama kare kalure kethruok marita ma osebedo kaneno e pacho ka. Steve Orera wacho ni nyasi mar chier mar Kristo nego okel lokruok e chunywa. En kanyo Kisumu Rongo Dala gin kanyo gi wuon gi Mwalimu Orera Joseph kachiel gi mamagi Lilian Orera gi Yasmin Joana. Ni utuno njai sana ni kacha imbende wacho ni joka Nyaluo untiere kodwa e chenro. Kaeto wacho ni kare arita ma jopiny ni elwet ng'a. Litanya kao bila wacho ni gintiere yueyo gir nono ni to ganda de bedo nade. Eno bende kao Libanat kantie Migori tiere kod wacho no yie gi tich ma jatend piny timo kutudre governor wa Migori Ochila Yako wacho ni gitimo dongruok e kaunti no. Bende aneno kanyo ote mara Tabi wacho kanyo ni weche gichopone en bende dala mar Kiembeni. Wayo matinya korom gajwang' chendro en Ratil pod wantiere gi mathoth omiyo kik idhi mabor med oro ote magi lai matudruok en 2:06 no wantiere cha live bende Facebook Ramogi TV ke ibi mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Kik idhi mabor.
Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Geso tarika pagachiel dwe mar ang'wen higani, riwruok mar Kenya Medical Association ka omakore gi Dr. Joseph Aluoch, Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth manono maonge chudo kata free medical camp. Chenro no biro timore e sikul mar Sawagongo High School, Gem ei County Masiaya, kochakore sa 2 okinyi nyaka sa 11 odhiambo. Yud thuolo mar neno lakteche ma jolony e tuoche mag lak, wang', tuoche mamako nyithindo, screening mag kansa, pimo tuo sukari kod pressure e kin mamoko mathoth. Yud chenro gi nono maonge chudo moramora. Kemilome ni neji duto kendo kel jogi mihero. The Free Siaya Medical Camp ka okelni kod Kenya Medical Association gi Dr. Joseph Aluoch to sir kod Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth machiegni kodi. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'atwak mar rameny piny. Chik bai. E gweng' moro mokwe chula, geno chopo e yor ng'wono. Ning'eni chief kar kijende no to itimo maber. Kata kamano, e piny mangima en gima duong' ahinya. Ok ji duto maluwo chike moketi. Magi joma nade? Magi nyithinda. Mama bende. Utino no nyisana biyo kenda. Kora biro gi nyithinda. Owete ariyo ma chunygi onyosore, makech kod thuolo mako, chano gimoro ma ok nyalre. Ni kata pok adonje tijano, kata pok adonje siasa mar adonje. Adwa manyonu kony mina kelonu. Miriambo en gima nyalo hinyo ng'ato. Ka wuondo riwore gi adiera, kendo weche mopondo chako fwenyore. Gima ne ochakore kaka chenro moro mayot, ne olokore mobedo lweny malich. Idonge mane ka onanga dhako chako moyo to ankacha ni mondo warwa. Adifuli mina gandi. Ne chiemb jatelo ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Machiegni kendo nyakor Mgajwang chenro endatil wadhi mbele gi weche manyien. Bad migao mar okwach kich ogolo report ewi nonro mag kuonde chiwo thieth maromo 260 ma itudo kod mibadhi okumba thieth mar SHA. Report mane gigolo tarik 2 dweni, jatend DCI Mohamed Amin nowacho ni ji 50 osemaki. Osemak negi bura ka bucha 19 osepuodhi kod ogai mar jomin bura. Ojwang Barcelona nigi ler. Thank you very much. Mane en jatelo maduong' e yor kojolo e okumba machon mar NHIF, ma bende ne omako thuolo machal kamano e okumba mar SHA, Elijah Washira, kaachiel kod nyawadgi Robert Igasira, mano mako thuolo mar jatelo maduong' e okumba mar SHA, gin moko kuom ji 50 ma ochopo e nyim doho ka itudogi kod mibadhi e okumba mar SHA. E ripot mane ogol ndalo 2 mokalo, jatelo achiel mochung'ne lony manyasani e duol magayo chenro mag lakteche KMPDC en achiel kuom jogo ma itudo kod mibadhi e SHA. Jatelo ni kod jota tiji 15 mawuok e duolno wachore ni no oro kwayo mar shillings $30.7 ataro kod chik. Ripod okwach kich mane orne SHA nyiso ni kaunti ma Mandera en achiel kuom counties ma mibadhi mag SHA odhure. Gesani, fainde maromo 30 mag buch mibadhi osechopo e nyim ogai ma jamin bura mondo timnegi nonro. Buche 18 ni e nyim doho, ka buche 2 oyie mondo tieki oko mar doho, tok osiptende mane itudo kod mibadhi, chulo SHA pesa mane gikawo. Jatend migao mar thieth Aden Duale, korka kore to owacho ni onge omenda mar jopiny ma olale okumba mar SHA. The Social Health Authority is anchored under a very robust technology, digital system that detects the whole spectrum of the healthcare system, and we have reduced fraud from over 36% when I became the minister to about 6%. Duale osiemo kuonde chiwo thieth, jochiw thieth kod jotuo, ka owacho ni sirikal biro kawo okang' mager ne jotim mibadhi e SHA. Ojwang Barcelona, Ramogi TV. Jatend DCP Rigathi Gachagua omako chung' mare ewi wach mibadhi mar mauta masani nonro mare dhi mbele kowacho ni meko manomakgo jodito 3 e migao no ka itudogi kod mibadhi no en meko motudre gi ywaruok ewi ohala e kind sirikal gi winjruok mar G2G manolosi mar kelo mauta e thurka. Jana nilikuwa natetea hiyo, watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Starbex. Tangu tugie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake, PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA, wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua. Kaluwore gi masira mar apaya ma nyotimore Gilgil otieno ma piny orugodo nyoro, ringre 4 mag ji pod okwame osiptal ma Gilgil sub-county ni mar pok oyang wedegi. Ringre mamoko 4 nyowedegi osekawo, ka mar 5 to chwal Mwingi okinyi ma kawuono. Magi timore kinde ma duol mar NTSA odhi nyime gi apedha ya apaya ma alworano ka gitudre gi obila ma Gilgil. E apedhano nyamburko 18 mating'o jowuoth noseyudi gi ketho. Naitwa Elizabeth Mbufi kutoka Mwingi. Tunatoka Mwingi, tunatoa mwili hapa Gilgil tupeleke mochari Mwingi. Imekuwa stressful, tedious, not breaking. One, we are encouraging drivers to be cautious on speed and safety. In case there is breakdown, then they put the safety measures. Yule ametuacha ni my niece. Enyewe ilikuwa heartbreaking to have those news,
na tukatoka Mwingi tukaja mpaka hapa Gilgil confirm whether the story was true, and we found it was true. The news hazikuwa poa actually. Hata sijui niseme nini. So tunaweza sema about the road ni to encourage the government to expand the road ikwe do carriage. At least upate kama gari imepata breakdown inaweza kwa mbali. Deko maro pande ne jogo manoro kwa mare githiro chenro mandikruok marombolo e kaunti ya Migori karipode yango ni moko kuom rawire manoro kwa margi maro pande giko mar higa mokalo poko yudo pande nyaka sani. Pisa matao chenro maduol ma ochung'ne yiero e pacho kae IBC e kaunti ya Migori Ben Moseti wacho ni nadier ni nitiere rawire mathoth mayande osoro kwa margi maro pande bende gigeto e chenro ni manyaka sani poko yudo pande wacho ni gitiyo machiegni kod migepe mamoko ma oting'o mano machiwo pande mano ni opande ochiw mapiyo kendo oganda go yudo thuolo mandikore kaka jogombolo. From the engagements we've had since Tuesday is on people who don't have national identification cards. But we have also asked the Office of the Register of Persons for the county and the Office of the County Commissioner to see how they can hasten the acquirement of those IDs, especially for those who have registered. We can go to their homes where they are. They don't need to get troubled to travel to where we are seated at the registration centers. As for the last 3 days, we had a very good trend. The figures we are getting back is averaging about 20 a day, which is very encouraging. But we still hope that going forward, when more publicity will be done, we may have more youths and more people turning up. Familia moro mosebedo kaninde koyo e gweng' ma Ndagaria, Malanga sublocation e sub-county ma Gemiala noyudo thuolo mar buonjo bang' katend skund sekondar mar Nyeri ma Sinaga. Nogero negi ot manyien kaka yor chiwo e kindegi mar sikuku mag Pasaka. Jafumara Joja Molo noyoro gweng'no kendo koro omiyo walere yo machal kodma. E kindeni mag nyasi mar Pasaka, tend sikund Nyiri ma Sinaga e sub-county ma Gemiala, jopuonj, jotich kaachiel gi jopuonjre nobiro kanyakla mar loko ngima familia moro mosebedo kanindo e koyo. Kotelnegi gi japuonj maduong' Mikae Mary Otieno, tend sikund Nyiri ma Sinaga noero nogero ne Agnes Atieno Wasonga kod familia mare ot manyien. Nyocha ne wawinjo wach ni kokalo kuom achiel kuomwa ma en osiepna ma en japuonj kanisa ACK Malanga na wacho wach ni apimo wach ni gi jopuonj ma Sinaga, jotich ma Sinaga duto te gi nyithindo ma Sinaga mani wawinjore ni kinde mar tweyo wadwa tweyo mondo wachiw ni family ma ok nyalni. Omiyo nyocha wariwre karachiel Sinaga Gas Community kod osiepewa mamoko mondo watim ma odiechieng' ma kawuono. Wan gi geno ni kapok odiechieng' orumo to family ni wadhi weyo gi ot maduong' ni kod jikon. Owacho ni mae chenro mane osir gi omwom ma gichoko kendgi giwegi, kama opogore gi gero odni, jopuonjre kaachiel gi jopuonjgo bende nyocha ne ong'iewo mwandu mamoko mane gichiwo ne familia no, ka jakom riwruok mar jonyuol mag sikund Nyirino, Jadolo Morris Owuor, wacho ni mae en mana chakruok to ok giko. Wabiro kae nikech nwayudo luong kata wach ni kowuok kuom japuonjwa maduong', Madam Principal, ni nitie family moro manigi chandruok e game ka. Adwa mondo awach ni kaka family ma Sinaga Girls wa paro man mondo wamed timo mae higa ka higa. Ne familia mar Wasonga, mae chiwo mabiro loko ngima gi chutho. Naonge ot, to koro ayudo ot. Koth ne goya, asebal na basa yot gi jwela otomuko. Kata kuma naninde maber ne onge. Agoni jomo chung' koda te. Erokamano. Nyasaye omedu. Ng'ata malwete odonjo ka, kata mochung'i odni, agoni erokamano. Goyo gima neno motimore, apuoyo Nyasaye. Sana Sinaga, principal ba Sinaga. Apuoyo gima neno kotimore. Erokamano gima otimore no. Tem kendo utimo ne ng'ato. Moro kendo. Magi giwacho ka jotelo ma alworano
kamoting'o jalup ruoth ma Malanga sublocation Millicent Otieno opuoyo chenrono mowacho ni en ranyisi ma onego sum. Problem ni wan go e Malanga sublocation ka, kora medo mana kwayo kaka e Malanga. Ni ng'ata man nyalo konyo, nitiere kod mier moko man ge ute mag lum. Koro ka nitie jok ma pod nyalo konyowa to wanyalo puoyo kabisa. Ae mar ariyo, kwawe kata weche mag gedo, wan gi nyithindo mokalo skul monego bed ni dhi e university, ma sani gidhi apply. Tiyudo ka ng'eny families kata ma bila gi ng'eny. Koro ng'eny gi boyudo no adier nyathi otemo kaka onyalo to kaka dodhi oendelea gi skul bende bedo shida. Koro wakwayo kwa ng'ata manyalo konyowa e area no mondo bi okonywa. Kowuok e od lum machwer nyaka e od mabati, chiwo mar sikund nyiri masinaga noero hingo ota nimar en ranyisi makende mar duoko mor to kod geno kama geno onge. George Amolo, Ramogi TV, Siaya. Raila Amolo Odinga ne ok en mana jasiasa kende. Ne otayo joge kendo miyo johera mage yo mowinjore miluwo e kinde campaign kod siasa kanyakla. Kawuono penjo maduong' en ni to siasa dhi chalo nade kaluwore gi bedo ni Raila Amolo Odinga koro onge. Nyambaga rango fuok ma odong' e siasa ma pacho ka to ahinya jogo manogeno kuom bedo ni Raila ne nyalo miyo gi yot mar yudo sir kuom jopiny. Raila Amolo Odinga ono ne en Prime Minister machon. Kata kamano, ji mathoth nong'e ni baba. Agwambo, Sigurman, Joey, Ondego Baba, Simba, Agwambo. E siasa, no jal makite yore, kendo nong'eyo neno kod anguch niang'. Amolo ne ok oluoro ng'ado rieko e siasa. Jesse about tank. Jesse fire. Vijana fire. Kaji laro kombe. Amolo ne nyalo gudo wi joge mageto lemo achiel kendo loso kodgi magiwinjre. Ni nani ambaye anastahili kwa njia ya kidemokrasia? Ranyisi en winjruok mane oketi kind Gavana Gladys Wanga, Evans Odhiambo Kidero to kod jalup gavana machon Oyugi Magwanga. An agreement has been reached by way of consensus that out of the 7 contestants who were here, they all agreed to step down and back Mheshimiwa Gladys Wanga as the party candidate in Homa Bay County gubernatorial race. In the same spirit, they've also nominated a running mate as Honorable Oyugi Magwanga. Kudong dweche madoromo 16 to jo Kenya dhi yiero maduong'. Penjo nyiedho ne to dhi chalo nade ne joma nyaka ting' mana badgi malo. Jopiny ni kod paro mane. Wang' ni kidong' tidong' adong'a ni dong'. To ka ning'iyo ni biro ting' badi, wang' ni en kindi gi japiny. Idhi neno malit ahinya nikech jok maniting'o badgo dhi dok dala yote. Sani wananchi dwaro jok ma tiyo. Wadwaro jok ma tiyonwa. Jalon James Agri Mwamu ni kod paro mane wi wach onge mar Raila Odinga kod thuolo mar bat malo sa siasa. Nitie jothurwa ka manyocho ng'iya ne gin isiemo gi asiema ne kose siemi to koro mano koro osemiyo tiko mar dhi. Omiyo ji mang'eny nyocho ogo kura thurwa ka nikech wachno ni kose wach ne ng'ane in ema miyo tiko. Koro kata kampeno gitim ni kose migi otiko giwacho ni wadhi konyo jaduong' tich malo kucho. Okane ka jopiny biro yie ni mondo ng'ato ting'negi badgi kendo mondo gigone kura. Ang'eyo ni nitie joma osebedo ka dwaro ni mano timre kendo ineno ka gigo koko ni nyaka tim zoning. Raila e siasa mare ne galagala mag lombo jogombulu. Arab mashamba na mpira Arab mashamba anampatia Musalia. Gisani to nyaka ng'ato ka ng'ato set manombulu kar tekrene. Kampen wang' ni bet mayom kendo mamit aduwa nikech number 1 Raila Amolo Odinga ne era ng'ato to ok noyiera juogi ne wuoyo
gi jopiny. Biro nyiso ni project mane manokelo ne jopiny kata gima kama manachiko jopiny. Mwamo wacho ni kopogore kod joting' bat, to kod ang'eyo ng'ane midhi mi godo tiko, to kod yore mag koto ji sani. Ng'ech ka ng'ech nyaka koro gwonyre kod sarene. Weche moko mikawo akawa timiyo ng'ato tiko kata ng'ama ok nyal nikech en osiep jotelo, mano ok dhi timore. To joma be choko pesa kuom ji ni jok mok gine gi siga ni kelane wateri ir ng'ane mondo mi otiko, mano koro ok dhi timore sani. Sani onge koto, kaponi nyicha idak gi koto, to koto rum. Ng'ata ma mane tich ma nyicha timo mondo dhi odwar tich moro mondo tiyo, dhi odwar puodho moro mondo pur, kata dhi oywa nam, nikech jopiny sani riek. Odinga nong'eyo kaka kuyo lwasi mar siasa motedore ka jokon mar siasa. Kendo nong'eyo tieko lweny mag siasa. Sani ng'ama nyalo koyo ji onge. Sani iwinjo ni linda wananchi, linda ground. Kisupport linda wananchi, igoi. Kisupport linda ground, igoi. Ikia kata ni ichung' kanye. Ukoyot kaka wan jo ODM. Sani nakwayo Raila onge. Chokuru jogu. Raila ne choko nyithinde iye to wuoyogo kanyakla achiel. Gik moko to biro bedo jok manyoche oliere kod jaduong' an Raila Babora. Mago jok masani dhi bedo gi tabu nikech wach mar Babora koro onge. Jolony bende koni siasa dhi bedo mar pesa mathoth midhi tiye godo. Kendo japiny nyaka yudhie jamna. Odhi bedo expensive ne joma nyoche no manjo makonanga jaduong'. Ani onge thuolo mar wacho ni idhi konyo jaduong' Raila mondo lweny malo. Siem kata kamano chiwne weche mag welo mondo ores weche mag ywaruok mana molo bedie kod lalruok ka wecho chomo rieny kowuoyo. Kae ing'e kama problem dhi beti. Emomiyo ODM koro ka dhi timo nomination nyaka timo nomination mariere. I problem ga bedo ga nikech jomoko mayo. Tergi competition to ok ginyal compete magilo. Taneno ka wang'ni biro chuno ng'ato kata madwaro kucho piny dhi nyaka dhi piny mu campaign aito compete gi jomoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wakawa yuyo machielo nyakwara mgajwang'. Chenro en ratil na singo kao pachu kanyo. Neno ka Moses Yogo wacho ni en wuod Jimo. Owinjo Ramogi TV ka entie Kilifi. Okwa jotelo mag ODM party mondo mi omed mana chung' motegno. Kato Otete Tiberius wacho ni we are only going to elect performing leaders but not party. Mano pache. Dennis Onyango Ndalo wacho kanyo ni entie Mathare North emwene wechegi eyo makare. Bende aneno kanyo Ote mar Frank Machonne wacho ni ratil chopone mos Mombasa kendo mol mos. Ten piny Kenya William Ruto obede kod cartels magoan mauta kato ked kodgi aduwa kaeto wacho ni okwadwar tugo kod migao mar Wandai. Wacho ni kila mtu abebe mzigo wake. Bende aneno kanyo Ote mar Isidori Omolo wacho ni entie jotelo oyie oji ukwe kinde duto ma Kenya chomo yiero 2027. Wacho ni negotiation pok party leader ochako. Wacho ni donge koro wadhi deko. Wacho ni party leader koro nyaka chak tich. Haya. Jarop Soja wacho ni ento gima lit ne ni kayuochgi FC Leopards medo sudo machiegni gi Gor. Kata kamano wacho no mora ahinya gi Ramogi TV. To komor kaka jotelo moko makaluo keto chik ni Ker Ruto mondo riemb joluo mana gi yode serikal mar Ruto ni eka gibede broad based. Kaya wacho ni Dr. Raymond Omolo konyo luo mang'ama dwaro ni jatend piny kik ti kode ni ng'ano emowe mano pache. Neno kote mar Jakamulo wacho kanyo ni wacho ni sama Walter Olungo nying Raila Odinga owe manande baba oduogo. Wacho kanyo ni Rispa Omiti ntira wendo mole Omiti ntie Mombasa giduto gineno Ramogi TV. Bende aneno kanyo Ote mar Stephen Ouya wacho ni wang' ni okoyot mano Ouya wuod Kindu Bay. Wacho ni wang' ni siasa dhi bedo matek matin. Melia Henry wacho kanyo Ramogi TV chopo ne makare wajiwo ganda mondo ka ombolo kawaye kore ne yiero. Oyo matino dio kon mag tukenya kwa Ramgajwang keke dhi mabor.
Yesu Kristo en osiepwa. Dial *811 273#. E gweng' moro mokwe chula, geno chopo e yor ng'wono. Ning'eni chief kar kijende no to itimo maber. Kata kamano, e piny mangima en gima duong' ahinya. Ok ji duto maluwo chike moketi. Magi joma nade? Magi nyithinda. Magi bende. Utino na nyisana biyo kenda. Kora biyo nyithinda. Owete ariyo ma chunygi onyosore, makech kod thuolo omako, chano gimoro ma ok nyalre. Kata pok adonje tijano, kata pok adonje siasa mar adonje. Adwa manyonu kony mina kelonu. Miriambo en gima nyalo hinyo ng'ato. Ka wuondo riwore gi adiera, kendo weche mopondo chako fwenyore. Gima ne ochakore kaka chenro moro mayot, ne olokore mobedo lweny malich. Idonge mane ka onanga dhako chako moyo to angacha ni mondo warwa. Ginda difuli mina gande. Ne chiemb jatelo ewi Nam Sinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Migawo mar pur e kaunti ya Migori kotenre kod bad migepe mamoko e piny owacho mamalo kod riwruoge ma ok mag piny owacho chako jiwo pur mar olemo mar avocado magiwacho ni sani nitiere kod chiro maber e piny Kenya kod oko mar piny Kenya. Jafwambo marwa e kaunti ya Migori Jojuma nigi ler. Kada bed nitie jopur ma osebedo ka pidho olemo mar avocado e kaunti ma Migori, maino pok osebed ka okete pur mar avocado e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Moko kuom jogo yande ne ojongo pur mar olemone nikech midhieche mathoth ma oting'o onge mar chiro malong'o, tuoche maketho olemo mar avocado kod mamoko. Most farmers are doing it in small scale because of lack of market, because during the harvest it comes in a flash which the farmers cannot manage to market, and then now the traders come in, that's the brokers, and get them at very low prices which discourage farmers to do commercialization. So from this approach, which is now brought through the to Pande, Ministry of Agriculture and the stakeholders, we are organizing to have organized market so that this crop can also be used by farmers as income generating activity. Kata kamano, kori geno lokruok maduong' e pur mar avocado e kaunti ma Migori bang' migawono mar pur e kaunti ma Migori kautenre kod bad migepe mamoko mag piny owacho mamalo kaachiel kod mar Tupande chako chenro mar jopur mar avocado e kaunti ma Migori. Kuja hapa nimejifunza mengi, na uhakika tuliyofunza hapa tutayasaidia kujiweka katika mashamba yetu ili tupate mazao mengi. Wachako puonjo yudhe ni avocado en opportunity maber ma ginyalo venture into to provide them with pesa makare ofukogi pile koda pile, nikech embe en mana yo ma iyudo godo pesa kaka pur mamoko, to wasayudo ni yudhe mang'eny ok oseng'eyo ni avocado nigi pesa. Kevin Chacha kaachiel kod Alphonse Omotieno gin moko kuom jopur ma osemako ma otegno pur mar avocado e kaunti ma Migori ma bende osidojol e pur mar avocado. Na maparachichi, miti ya maparachichi kama ikikadiria kama 17, na huu ndio msimu wangu wa kwanza, na nimekuja hapa ili nipate ujuzi jinsi ya kupanda na kuyalinda mazao yangu. Ngi puotho avocado mangi yende 200 mabenge nachako gi yende 20 kaweki. Nasekeyo dichiel to nokauso gi oko, nauso gi mana e chiro makarwa kuondegi Migori town to gi jo alama kawo kuoma. Malo jopur avocado 100 e kaunti ma Migori ma osebedo ka puro avocado matin sani yudo jol ma oting'o tiegogi ka okalo kuom chenro mar jopur mar avocado ma isero korwogno mar Tupande. Kilimo namba mar riwruogno mar Tupande wach ni gitiego jopur mag olemo mag avocado e yore ma ginyalo geng'ogo kute kaachiel kod tuoche ma osebedo ka koro ketho rang'iny mar avocado mondo jopur oyud avocado mantie rang'iny mamalo manyalo yudo chiro maber. Wan ne watrain gi e yo mar pest miluongo ni pasture mite.
pasha mite ni en pest manyien maketho avocado. Koro yudhegi oyudo puonj makare kaka owinjore gi maintain their farms from this particular pasha mite. Ambao wacho ni bende gikonyo jopur yudo chiro maber mar avocado, ka bende konyo jopur kodonji e pur mar avocado. Chiro nitiere nikech kaka wan tupande wauso avocado oko e pinje ma oko mar variety miluongo ni Hass, but gisani bende watimo local processing. Koro jogo eko man gi Hass kata maonge Hass wabro biro to wang'iewo avocado go eko kwa waloso godo oil miluongo ni crude oil. Apisa migaono mar pur e kaunti ma Migori Odhiambo wach ni pur mar avocado osebiro ka medre e kaunti ma Migori ka ochak higa mar 2018. So this crop is really a game changer if farmers can do it as a group, and especially if they register for export, because it is a product which is giving us a lot of export earning in an increasing scenario since 2018 to date, and this is where farmers need to come in. George Juma, Ramogi TV, Migori. Club mar FC Leopards dhi nyime kod thung'o Gor Mahia e chung' mar lig ma pachoka ka nyaka sani fuok mar points e kindgi gin mana points 2 kende ma en bang' Leopards yudo loch mar gonde 2-0 tukgi kod Murang'a Sea e odiechieng' ma kawuono. Gonde Leopards ne giyudo dakika mar 53 kowuok kuom jatugo Ronald Sichenje kapok jatugo Hassan Beja medo negi gol mar 2 e dakika mar 82 kama koro medo Leopards teko e thuolo mar 2 e chung' mar mesa lig kod points 55 e tok Gor Mahia mobet e wi mesa ligno kod points 57 ka Leopards osetugo tugo achiel mohingo tuke ma Gor osetugo. Jatend piny Kenya William Ruto odwoko puoch gi pak ni jatug kadhong' Potiphas Odipo mong'ere gi nying Holedhi mar Majembe tok jatugono loyo Ferdinand Omondi e tuk adhong' motisi ni Vurugu Championships mano obagi alap ma Kasarani Indoors Arena. Majembe ma onyuol e kaunti ma Kisumu kendo ne tugo tuke adhula chon onyiso kit lony mare tuke mag adhong' kendo bayo adhong' matamre gi nono nyadi nuoya. Mbavu The Destroyer ma en wuod Migori noyudo ka adhong' pek kano ting'o bade round mar 3 tok Majembe wuotho kuome gi adhong'. Mbavu The Destroyer dwar piny kendo weyo tugo kaloch ne omi Majembe tugo manoyo johera mag tuke adhong' mathoth koke konde duto ma pacho kae. Majembe amekuwa kupiga tizi na nini content creator. Mbavu Destroyer ni content creator. Yeye alikuwa tu ni sure bet. Unapata? Weka mawe, Majembe hajashinda ukweli. Ameharamu. Yeye kubaliki. Tunataka rematch. Jatugo Chinua Denge ne odoko jatugo masulwe tuke chess mag Kenya National Youth and Cadet Championships mano bagi skul sekondar ma Mangu bang' yudo loch e kidienje 2 mag tukego. Deng ma jahigni 15 kendo wuok e skul sekondar ma Lenana noyudo loch e kidienje 2 e tuke ma Hawiye kendo yudo points 2 kolaro dhi fueyo Bandech Kenya e tuke mag pinje ma oko. Jatend riwruok matayo tuke chess pachoka Chess Kenya Bernard Wanjala onyiso gombo kod hero mar riwruogno mar miyo jotug Kenya thuolo makare mag tukego e piny mangima seche ma piny Kenya ikore golo jotugo mar rang'iny margi ni malo kendo inyalo pim kod jotugo mabeyo pinje ma oko. Golo mar jotugo 11 madhi fuwa Bandech Kenya ibiro tim e yor round robin. Going forward, I would like to get 6 points to qualify or 7 to be sponsored by the government of Kenya. Today's games were not hard. I'd like to win the rest of my games.
This is the championship that we are using to select the national champions and the best players who will carry the national flag in a number of international events. We have Africa Youth Chess Championship, which is coming up in the month of May. We expect that Kenya will maintain its dominance in the championship, where it won last year. And also, we want also to identify players who will fly our national flag in the World Youth. Kanyo mwatiekera tilano kwa mwalimu Karl Richo kantie semereru wachoni enti omora nyagi sigana school kaito brother Fever Joelo Nyango wachoni angumno niliet warome oimore sadek inadier ni warom sadek nyakoro mgajwang wasoro gibelinda Philips kaka jaloko warom keno sadek cheno maro imore nyingali dia okay rituma sana.